mar Bizibi mantiere Tudo Mombasa ikoro ywak ne tend kaunti ya Mombasa mondo mi odar kar choko taka moketi e tok skundno. Ikone nyaka ne tend kaunti chak choko taka e alworano. Tuoche osebedo kanyono jopuonjre kaluwore gi tik mager kaachiel gi lwang'ni ma fuyore nyaka e classes mag jopuonjre. En ywak mabende kanisa mar Fellowship Baptist Church mantiere alworano bende nitiere godo ka gikoni okange duto mag gisetemo mar sundo tend kaunti kaachiel kod migawo mochung' ne weche mag alwora daro kar puko takano tamore nyuolo olemo. Kata kamano MCA ma alworano nosingo mar temo yore duto mag daro kar puko takano moyango ni en adieri ni orocho chenro mag somo e skundno. Takataka gomiyo sani school ok bedre. Yudo ka samoro kanyo dum ma nyithindo ok nyal somo maber. Wasebedo kwa oro barupe wa e county government mondo gitim gimoro mondo gigol gigo kanyo. To pok gitimo kamano. Ma koro sani wakia gima gipango mar timo. Sometimes when they are loading the trucks, the stench is so terrible that some of them vomit. Some complain of stomach problems. And actually of late there is a lot of absenteeism that shows that the kids are really affected. And so our request to the county government of Mombasa is to find a different point that this place can be moved, that it doesn't affect, the daily lives of people. And I think within Chuda, there are places that they can do that, and we would appreciate the faster they can move with that. Tutalitatua, si jambo kubwa lakini ni madhara. Najua yale ambao watoto wetu wanapitia. Na mhakikishia madam hapa within 1 week hilo janga atakuwa tumelitoa.